Mbana kamanya kwa Ramogi sero mosade kamaru kinyi. Mana kapile ko sero mosade kinyi wadonje kidieny mar mbaka oromo chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. An ka mar kelo ni chal mar fwambo bang'ma nyawadwa Joyce Duor biro bedo ka donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Koko manya kwa Ramogi kinyi maka wuono wadwaro ng'iyo ni en ang'o matimore e aluora e pacho ka weche mabende ibiro bedo ka iyude weche mago manyien chakre saa 7 saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Mana ko nyalo ng'iyo mokwongo. Odiochieng' ma kawuono mineno ka en speaker mar od bura mar Senate Amason Kingo. Kiny ma kawuono od bura mar Senate dhi bedo gi romo mabende gidhi bedo godo chakre saa 4 mar okinyi nyaka rom kanyo mano saa 8:30 mano mar odiochieng'. Od bura mar Senate dhi bedo gi romo ariyo. Romo mokwongo chakre saa 4 nyaka saa 6:30 mano mar okinyi. Bang' mano gidhi bedo gi romo mar ariyo chakre saa 8:30 mar odiochieng' nyaka rom kanyo wan kochopo odhiambo. Romo mokwongo ka gibedo godo nyaka Ramogi gidhi bedo ka girwako William Kisang e od bura mar Senate. Parni yiero mano ma adundo mar od bura mano mar Senate mano mar Elgeyo Marakwet ne otim chieng' tarik 5 mar dwe mokwongo mar higani. Koro jo Elgeyo Marakwet kaluwore gi senator margi mabende noyiero odiochieng' ma kawuono odhi bedo ka ochamo muma e od bura mar Senate. Mane romo mokwongo mabende gibedo godo chakre saa 4 nyaka saa 6:30. Bang' mano gidhi bedo gi romo mar ariyo mano kono romo saa 8 mano mar odiochieng' kawuono. Romo mar ariyo mabende gidhi bedo godo gidhi bedo ka gitwak ahinya kaluwore kod paro mar chik mano mar IBC mano mar Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill mano mar paro mar chik makamano mabende gibiro bedo ka gitwake mano odiochieng' makawuono. Bang' mano kon gisetieko twak margi gibiro bedo bende ka giromo kendo chieng' tarik 14 mar dwe mar ariyo mar higani mane romo margi ayanga mabende gibiro bedo ka gichako bang' yweyo mabende na gintiere godo. Parni wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo ka luwo romo makamano biro neno ka William Kisang chamo muma kaka mano kaka senator e county ma Elgeyo Marakwet. Kopogore gi manya kwa Ramogi bende waluo ni mano kaluwore gi wach mabende ponono kineno weche manyien otieno manyoro Eriko Wenga nokelonwa sigana moro mago jodak ma Kibra e county ma Nairobi mabende osebedo kodak e kinda thuolo malach mane kar dak ma yuto ji nitiere piny e county ma Nairobi. Kata kamano nitiere duol moro mok mar piny owacho mongere kaka Natural Capital Trust mabende nyaka sano chako chenro mar kowo jogweko ma osedak e thuolo malach mane kar dak ma Kibra koro iko gi dala. Riwruogno wacho ni okang' mar duoko gi oganda makama gi pacho en yor loko ngimagi kendo tieko chana ma osemako gi kuom higni mang'eny mabende gisebedo ka gisedak godo kapango. Koro kaniwinjo sigana makamano nitiere moko kuom jogwek mabende osedak. Kuom ranyisi nitiere miyo mantiere gi higni 61 mongere kaka Angelina Nyango. En dayo mabende osebedo kodak Kibra kuom thuolo mar higni maloyo 30. Wacho ni ne otedo kata mana nonyuome gem mane county ma Siaya. Koro jofwambo mago mantiere gwenge ahinya Kisumo niwinjo kanyo kata mana kineno sigana makamano thothgi bende wuok e county no ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo ka gigo turbin chopo margi e miechegi dhi bedo nade. Kopogore kata mana gi mano bende chenro makamano mabende itimo kod duol mok mar piny owacho mongere kaka Capital Trust bende wacho ni chenro mabende gintiere godo biro ringo kuom thuolo mar higni 4 eka bang'e ibiro chwale kuonde dak mamoko mathurka ni jogwek mabedo sedak aming'a ngima mage gi osebedo kata mana kolokore kuom thuolo malach mabende gisebedo ka gidak godo kapango. Koro mane okang' mabende jofwambo magwa bende biro bedo ka luonwa kaluo odiochieng' makawuono. Kopogore gi manya kwa Ramogi atiri nyaka county mano ma Migori. Nitiere moko kuom jodak mane county ma Migori mabende nodak Lower Kuja irrigation scheme mang'eni kuonde gi gin kuonde mabende ipidhe e ochele. Odiochieng' makawuono maloyo jodak 30 mabende ne odar Lower Kuja irrigation scheme. Koro dwaro mar mondo mi piny owacho omigi chudo kaluwore gi okang' manodar gi godo ka. Wach makamano ne gisetere doho. George Juma odiochieng' makawuono biro bedo kaluonwa wach makamano e county ma Migori. Kopogore gi Migori adhi e county ma Kisii. E county ma Kisii ka nitiere jogweko mabende nokedo
ne piny Kenya mondo yud loch. Jogo eko mong'ere gi dho ngere kaka Mau Freedom Fighters mantiere county ma Kisii. Gintiere gi ywak ma bende gintiere godo en ne piny owacho mar mondo bi okonygi kaka ginyalo yudo omenda ma bende ginyalo ritore godo kaluwore gi tich matek mana gitimo, kaluwore gi kedo ne ratiro kata mana mar mondo mi piny Kenya oyud loch. Koro kang' makamano Crispin nego bed ni dhie e county ma Kisii odiochieng' ma kawuono, odiochieng' manyoro na nego bed ni gibed gi romo no gibedo godo. Koro odiochieng' ma kawuono igeno ne gidhi bedo gi romo maket kod mano mar chwalo kwayo ne piny owacho mar mondo mi ochulgi omige kata omenda ma bende ginyalo ritore godo e kinde ma bende gimedo dhiro ngima. Kopogore Kisii ne Ramogi Jwanga teri nyaka e county mano ma Homa Bay. County ma Homa Bay nitiere romo mar tiegruok e wi kedo gi mibadhi ma bende nochakre yango odiochieng' manyoro e county ma Homa Bay e mbalariany mong'ere kaka Tom Mboya e county ma Homa Bay. Romo makamano rum ayanga odiochieng' ma kawuono. Parni duol makedo ne mibadhi e pacho ka EACC gitiego jokanyo mag mbalariany duto mago mag gwenge mag Nyanza. Romo no onywando mbalariany madiroma 6 kendo okelo kanyakla jotelo mawuok e county mano ma Homa Bay kod jotend mbalariany go duto mosenyiso dwaro mag-gi mano mar bero somo e gwenge mago mag Kaluo kod aluora mare. Romo makamano kopogore kata mana gi jotelo bende oyuore gi jata chenro maduong' mar duol makedo ne mibadhi mano EACC mong'ere kaka Vincent Okongo. Wantiere gi jofwambo mag county ma Homa Bay ma bende biro bedo kaluwono wach makamano romo ma bende osebedo ka kawo ndalo 2 chakre odiochieng' ma kawuono, odiochieng' manyoro orumo odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi Homa Bay hateri nyaka e gwenge mag kadho wadh nam chumbi kama wantiere gi jafwambo marwa Georgia Oko. Odiochieng' ma kawuono e county ma Mombasa nitiere bura mano chwal e doho gi moko kuom jodak makwedo welo mano mar jotend migepe county ma Mombasa. Koro bura makamano ichano winj odiochieng' ma kawuono e county ma Mombasa. Ka bende jodak moko kuom gi giwacho ni Governor mano ma Mombasa Abdul Samad Sharif nokoluwo kata mna chenro mowinjore mano mar rwako kata mana mar ndiko jotend migepe e county mano ma Mombasa. Mana kaparo ni Governor mano ma Mombasa mano Abdul Samad bende ne oyiero mano jotend migepe mage mano bang' thuolo mar dweche 5 bang' ka dose donjo e apisi ma bende koro wachre kata mana kipimo gi governors mamoko mantiere e gwenge ma pacho ka en mano yiero jotend migepe mogik mano kaluwore gi barua ma bende nochiwo mano chieng' tarik 15 mar dwe mokwongo mar higani. Koro nyaka sani kaluwore gi jotend migepe 10 ma bende noyiere, koro jopiny moko kuom jodak e county ma Mombasa wacho ni ne ok oluwo chik madwani atamalo 70 mag jotend migepe mage nego bed ni wuok e county ma Mombasa. Koro odiochieng' ma kawuono mane wach ma bende Georgia Oko biro bedo kaluwonwa ka bende wach makamano idhi winj e doho e county ma Mombasa. Kopogore county ma Mombasa par ni wantiere gi weche bende matimore e kor pinje mopogore opogore. Atiere e piny mano ma Amerika. Mineno ka ma Jill Biden mano ma mikae mokwongo mano mar piny Amerika ochano timo limbe e pacho ka e dwe mar 2 mar higani. Milome makamano chiw kod jatend migawo mochung' ne weche mag limbe maoko mano Alfred Mutua. Mano kaluwore gi twak ma bende ne ntiere godo otieno manyoro. Kani neno TV mar Citizen otieno manyoro mano e kinde ma bende Jeff Koinange na dayo dhoge. Koro Alfred Mutua nolieko ni kabiro romo dwe mar 2 igeno ni mikai mokwongo Jill Biden biro bedo katimo limbe mare e piny Kenya. En mana noko wacho ni kotimo limbe en ang'o makele e pacho ka. Kata kamano ma en wach ma bende biro bedo bende kwaluwo mar neno kabiro chopo dwe mar 2 kauno chieng' tarik 19. Kopogore gi mano bende nitiere wach moro ma bende timore bende pinje maoko. Ma en Prime Minister mano mar piny mar Zealand ong'ere kaka Jacinda Ardern. Koro ne olando odiochieng' ma kawuono kendo ochano buogo mar dhi kao kata mana owacho no chiegni gwetao. Owacho ni e kind jumbe matin mabiro obiro bedo ka ogwetao. Jacinda ni entiere gi higni 42 en Prime Minister mano mar piny mar Zealand. Koro wacho ni kabiro romo kapok ochopo kata mana chieng' tarik 7 mar dwe mar 2 obwogo
mar dhi obuogo mar dhi kata mana kao yueyo ka bende wacho no brogwe tao. Parni piny mar Zealand bende osekedo negi e kinde mag Covid, mano midhusi mar corona kano kwako pinyno. Bende wang'eni piny mar Zealand e kinde machiegni kana maundu kata mana jo maundu ni omonjo pinyno, en bende nokedo. Koka mano bende noyiere e kinde thuolo ma dawachni tamne mar ariyo ma bende odhi nyime gi tije mage mag apis. Mano bang' yudo loch e kinde thuolo mar higni 3 ma osekalo. Katika manya kwa Ramogi weche mag tuke bende ang'eni nitiere johera mag weche mag tuke. Ang'eni team mar Manchester City odiochieng' ma kawuono bende biro bedo katugo kod team mano mar Crystal Palace. Donge koka mano gikanyo bende makelowa e giko mar chal mar fuambo par network mar mbaka oroma no kanyadendi Joyce Oduore koreyo makoni kod kocha mar keloni mana kaka pile kintiere gi ote mora ioro nwa nambwa mag ote machoka redek auchiel no mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV mana kaka pile itudri kodwa Joyce Oduore, Cleophas Luoch gi an Sharon Ngao e mbui magwa. Yena mara muno miaka uyo matin mabiro en twak e chendo mar mbaka oromo. Ritur masane. Penj laktar ok en ka chenro mora. Wach mar to emergency pin monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo madhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni nambwa mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana Ramogi TV. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. What a bit easy. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of Rumba. Wale walisema tutaachana, walige harusi wajione. Mambo, mimi ni King Kaka na niko na nyimbo mpya na yani. Na kuweka kama skiza tune, dial *811 *278 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Kubwa. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. 3, 2, 1. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi enseche mag. Why you do it Chimamuro Nyithindo Kaka? Talanta. Tuko full dog, Kimaso. Kitendawili. Yeah. Kodalunga. Patase. To chenro ok nyal bedo chenro kaonge Sigana. Ganwa sigani mamitna. Chuo gik moko. Kod tedo. So nice now. Turu kodwa ngeso kangeso kawangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka
miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini dongat maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi en ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Karanga foto! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. E pewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hagino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gati ya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne raroti. Ombogo tabu atiribaga. Ngitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchota takitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko ase View sasa bono. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @RamogiTV #RamogiNight. Indube idalawa kanyasoro dalawa Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli watio mate kijoka nyana nyando atinyaka milambo. Lungani DJ Local Instrumental one ma wantie. Lungani Ninja the Entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Luasi marohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasane. To ginang'o manyaki ng'e kapok ichako hala. Kuonde mage minyalo kete mwandu.
Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro magajuang de wabiro twa kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakaramogi joga ginono kinyi mari dhi mbele yo makare gi laksechegi kenda ka uthulo makende marwaki e twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono mbaka mabendo dogo e studio kae kawachwale e kor gwenge mopogore opogore pachoka kaluore ni e chenro mar mbaka oromo wabedo koda adwaro mar winjo paro mar japiny kamora mora ma intiere in mar mondo mi in bende ibed achiel kodwa e twak okinyi makawuono. Thuon wach mabende wadwa twake e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono Nyakaramogi Juang otudore kod dok chien e nyodo ma en kaluore kod report mabende nogola kod duol mochung'ne kwan mar oganda mano KNBS mabende nyaka sani koro wacho ni jonyuol oduoko chien kwan nyithindo maginyuolo masani ochung'e nyithindo 3 ot ka ot kata nyithindo 2 e ot ka ot. Kama giduto itudo gi kwan mamalo mar joma sani tiyo kod yore mag komo nyuol masani ochung'e atamalo 57. Wach makama nyaka sani ma mbaka mabende wadwa goyo Nyakaramogi Juang kalure ni nyaka sani ji oduoko chien ahinya to jogo manitiere keny nyithindo magiyudo ging'ado bura kata gikawo kang' mar mondo mi wabed kod nyathi achiel wabed kod nyithindo 2 kata wabed kod nyithindo 3. Ang'o momiyo mae timore? Pek nitiere kanye? Ang'o momiyo waneno pogruok kod kinde machon mabende nitiere jomoko ne nitiere kod mon mang'eny to ne gintiere kod nyithindo mathoth ka bende ni wacho ni bedo kod nyithindo mathoth en mwandu to piny masani ok en mwandu kosango matimore mane mbaka mabende wabro chwalo nyaka e kor gwenge kumora mora ma intiere mar mondo mi in bende ibed kodwa e twak achiel kachiel. Kata kamano ok an kenda mar mondo mi wabed kod twaka maket kod mai antiere kod welo 2 e studio marwa ma Nairobi kae kaito wendwa machielo biro tudre kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa mabende yudore e boma ma Kisumu. Welo mabende antiere godo e studio marwa ma Nairobi kae wendwa mokwongo en Lawrence Omondi. Lawrence Omondi en social expert kata jalony wechego mag dak machigna hinya Lawrence okinyi makawuono e studio marwa. Yero kamano. Ichio nade? Achio maber. Mang'eni mae mari mokwongo mar chopo ka. Mano kare. Machigna hinya. Wendwa mar 2 Nyakaramogi Juang mabende antiere godo e studio marwa okinyi makawuono en Dorothy Dave. Dorothy Dave nitiere kae kaka janyuol. Odong' sawa ni en kaka janyuol ponono en bende ose ng'ado bura mar mondo mi ponono obed kod nyathi achiel kata 2 kata 3 kosento danyuolo gi mar mondo mi gichop kata 7 machigna hinya Dorothy Dave okinyi makawuono. Erokamano. Ichio nade? Achio maber. Nyakaramogi Juang wendwa mar 3 mabende asenyisi ne wabro tudre godo achiel kachiel ka intere studio marwa mayudore e county ma Kisumu en Caroline Nyandat. Caroline Nyandat en jalony e weche mag thieth mag nyodo kata reproductive health expert. Caroline ichio nade Kisumu kono kinyi makawuono eno machigna hinya studio marwa e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Erokamano.
Achiew maber. Ero kama na inya nyakwa Ramogi jong mana kaka iseneno magi wela deka mabende abiro bedo godo okinyi makawuono mar mondo mi wabed kod twaka maket kod maka moro amora ma intiere in bende kaminenowa inyalo tudri kodwa kioronwa ote mari machuoka kokalo e namba mar ote machuoka ma en 36000. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @RamogiTV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kawachaka yanga twak marwa okinyi makawuono. Lawrence ang'e ni imbi janyuol. Aba janyuol. Janyuol Dorothy Dave. Imbi janyuol. Nyaka sani report wacho ni jogo manitiere keny oduoko piny kwan mag nyithindo magiyudo ei keny. Jomoko ng'ado bura ni wabed mana gi nyathi achiel, jomoko ng'ado bura ni wabed mana gi nyithindo ariyo, moko bende wacho ni wanto we wachwalane matin wabed kod adek. Akia ka imbi nyalo ng'isa ni in kaka Lawrence tipange nade wachako twak marwa. Mokwongo agone Ramogi TV erokamano kuom thuolo magimiyo gokinyi mondo wang'i ane gimomiyo tinde kata odiochieng' masani jonyuol ok nigi nyithindo mang'eny. Oking'iyo ka chon jonyuol wan nigi nyithindo mang'eny kaka wan nonyuolo nyithindo 9. Nonyuolo nyithindo 9 ento sani koro idwaro nyuolo nyathi achiel nang'o? Kata kamano moko to nodhi koro sani wadogi wuoyi 2 gi nyiri 3. Koro gima kelo ma anene ni seche moko en somo, education. In koro ikele weche mag somo. Ang'o momiyo nikete somo? Iseyo somo kose? Ok asesomo, somo be ber, but koro ineno ka ng'ato dwaro ni odhi e skul, otim degree, otim master, to kineno higa cha songo. Koro bro timo master up to 35 or 40. Mano wach ni ken ng'ama nyako kata en ng'ama wuoyi? Mostly ng'ama nyako. Nikech menopause gi be ni machiegni. Koro by the time modwa jipanga ni obed gi nyithindo mang'eny, time koro onge. King'iyo rate ma e Africa, at least 2 years, imiyo gi duration ma 2 years. For example, kotieko at 35, koko dono odhi okende, at least obedo gi nyithindo 2 kata 3. Kuoma aneno kamano giswan kosa gihero somo ahinya. In koro ikete somo kapok idhi kata e course mar 2. We wawinja ne apach Dorothy Dave mabende nitiere okinyi makawuono kaka janyuol. Ang'eyo ni wach ni en report mabende duol mochung' ne golo kwana mar oganda KNBS nogolo machiegni mar report mabende ne gitimo higa mokalo 2022 e kind dwe mar 2 kod dwe mar 7. To yangore ni jogo manitiere keny jonyuol sani koro ok dwa nyithindo mang'eny, gidwa mana nyithindo 2, nyithindo 3, moko bende mana nyathi achiel kende. To wach ma kamae bende wacho ni biro kaluwore kod medruok e atamalo mar joma mine. Ahinya to mago manitiere keny, wantiere kod atamalo mar joma mine 63 manitiere keny matiyo kod yore mag komo nyuol. Ang'o momiyo joma mine ok dwa nyuol? Ibiro kae kaka janyuol kendo janyuol ma mama. Erokamano ahinya kuom rwaka ka. An aparo ni gimomiyo sani ji oluoro nyuolo nyithindo mang'eny en luoro. Luoro mani? Ji oluoro ang'o? Ji oluoro joma mine oluoro nyuol. Mana ng'e ni gima chando joma mine. Ing'e ni nyalo bet gi the first sami kuongo nyuol nyathini mokwongo cha. Maybe gima ni kale sechego. Anyalo wacho ni rem ma konono ni kale kinyuole manyalo goyo. Nyalo bedo rem, to be nyalo bedo rem mibet go ka intiere expectant, to gino dhi bodonje pachi. Kochopo kendo sa nyuol kendo en rem. Koro iduogi paro iwacho mana ni an ka nyuol 2
to be atiekra atieka. Iwacho ni koro igoyo full stop. Agoyo full stop. Machon to ne nyuolo nyaka nyithinda par. Gin rem ma kamano ok ne gikale. Kata kamano mak mana parono gi kanyo. Wantiere kod Caroline Nyandat. Ma bende nitiere studio marwa e county ma Kisumu. Nitiere kae kaka jalony e weche mag thieth mag nyodo kata reproductive health expert. Caroline ang'e ni sewinjo kaka Lawrence kaachiel kod Dorothy Oloso odiochieng' ma kawuono. Lawrence korka kore owacho ni somo ema miyo joma mine ok nyuol nyithindo mang'eny. Dorothy korka kore to wacho ni luoro ma ng'ama miyo kala inya to e kindego modhi nyuol ponono rem ma entiere godo ema miyo ok odwa medo kwan nyithindo monyuolo e ngimane. In kaka jalony e weche mag thieth mag nyodo itinene yo machalo nade, inene nade, ang'o momiyo joma mine sani ok dwa nyuol ahinya? An kaka jalony awanya wacho ni gimomiyo joma mine ok dwa nyuol mang'eny sani en nikech migawo bende otemo matek mondo mine, nyiri kata gi familia mondo opuonjgi thuolo margi mondo ging'e wawacho ni choices monego gibed godo mondo gi decide wawacho ni namba mar familia ma gidwaro. So ibo yudo ni migawo otemo kabisa mondo ute mag thieth nyabedo ni chiwo kony koka weche mag komo nyuol, puonj, to bende gichiwo methods ma mine nyalo dwaro. Koro ibo yudo ni mine nigi waluongo ni opportunities mang'eny mondo gi decide ni gidhi kanye mondo mondo omigi services ma gidwaro gi mondo puonjgi mondo ging'e ni weche mag komo nyuol, weche mag nyuol inyalo decide in kaka ng'ama miyo. So anya wacho ni government marwa maka health osebedo ka invest puonj mag miyo, familia nyaka chuo sani osebedo ni waketogi mondo gimbende gi support mine gi e ute mondo gi make decision makonyo familia. So anya wacho ni migawo osetemo ahinya mondo hakikisha ni communities nyalo bedo yudo that teko mar decide kaka gidwaro ni mondo gilony e weche mag nyuol gi. Mane kaka anyalo kete. Ilere yo makara ahinya in koro ikelo wachno mar sirikal ma ponono jiwo godo ji mar mondo mi ong'e gino modwaro e ngimane, ong'ad bura ni anto ponono kada nyuol mang'eny we koro ane kaka anyalo chano nyuol mara kokalo e yorego mag komo nyuol. Kaduoko kende twak Lawrence in korka kori iketo wechego mag somo kaka achiel kuom gigo mabende en achiel kuom ohinga mabende miyo joma sani wanyalo kata wacho ni mine masani ok nyuol mang'eny kaka e kinde machon. Wach machielo mabende ponono nyalo bedo ni kelo ma to be ka en wachno mar somo. En wachno mar somo monego be ni ine mi amua ni an kora dwa somo nikech oyudo ni jomoko kata somo to bende pod onyalo mana nyuol. Jomoko umwa kamano alafu wan jorowere jowere masani be oluoro ke. Oluoro ke ni seche moko ok en machua kata seche moko oneno ka owinjo rumas moko ni dakie tek. Koro mano by the time akoro decide to neno ka koro is too late. Koro kodhi e keny at that older age ema koro kelo duoko nyodo piny. Alafu moro mar adek anyalo wacho ni tich, employment bende kaka mostly jok matiyo gi sirikal ng'at mondiki mayudo pesa maber ok inyal compare gi mwananchi man piny cha nikech jok man ondiki gi sirikal oteri transfer mabor iwe family chien. By the time iduogo cha seche moko idhi kawo higni mang'eny kiduogo tiduogo koro be higa koro ng'eny to ng'at maniwe dala cha
Onyuol every year. Koro mano be iwacho wach moro kae mana kata kopogore kod wachno mar tich adana duoki chien matin. Imulo wach moro kae mar ni joma chuo moko ponono oluoro donje keny kaluwore kod weche mosebedo kowinjo ni ponono keny te kata keny rach. To wach machielo mabendi mulo en kaluwore koda wanyalo wacho ni kaka obwongo mar ng'ato semachua. Iwacho ni ponono ken machuo neno ni okonyala donje keny. Ng'ama dichuo nego bed ni ponono kodonje keny. Nitiere higni moyang ni koro ng'ama obwongo ne osemachua makare onyalo donje keny kata maber nikech ong'e ni joma chuo une the head of the family. Ine monego bed ni ng'iyo maslahi mar familia marite. En higni mage ma ng'ama dichuo kochopo to koro nego wach ni anto koro aromo. We koro amany ng'ama nyadendi moro wachak godo kata wapang go uzazi. Aparo ni higa maber en higa 30 mano gi pacha. To ineno ka jomoko yudo ka jomoko dhi e marriage kapok higa 30 oromo at 20. Ki compare nyathi kata kijana ma jahigni 20 modhi e keny gi jahigni 30 akili gi ok rom. Moro seche machua. Aya koro matin ni higa 20 ni ebo odhi okobi manyo nyako maduong' moingi. Obo manyo ja class 8 maybe. Mahike ni piny. Mahike ni piny mare. To seche moko nyire masani gi jonyuolo betimo marache nikech ndalo machon ka nipuonjo nyithindo manyiri kaka onego gidagi, kaka onego giritri. To mine masani ibro yudo ka ong'eyo ni nyare cha dhi marache. Koro okete family planning chon. Mano be by the time makoro oyudo kar dak bro yudo ka seche moko tongie ka osekethore. Koro mano be changia duoko piny nyodo gi sani. Ilero kanyo makare ahinya Dorothy ka in bende koro in be amedie twako kinyi makawuono. In kaka ng'ama miyo iwacho ni luoro mabende ponono ng'ama mama nyalo bedo godo e kindego ma odhi konyore kata odhi nyuolo hospital kacha. Ema nyalo miyo ponono bedo koda okodwa bedo kod nyithindo mang'eny. Tang'eni e Kenya kusedonjo udonjo ji ariyo. Ang'o makoro timore ka inti luor ka to nyawadu to ponono en kipacho wacho ni anto adwaro ni Dorothy ni onyuolna kata nyithinda 6 moko. Dorothy owuon to luor. Mano to koro itimo nang'o? Erokamano. Inge sani piny masani kaka nyawadwa ni wacho nitie gik mang'eny mo obiro mopogore opogore. Ok en kaka chon. Koro yudo ka sani ka anyiso ng'ama wadak go jaoda ni an adwaro mana nyithinda 2 to kaneno kotamore takwamo kanyo. Anya kata penje ni bing'e ni ane madhi nyuolo keni. But inyalo konywa by kiwuoyo kodwa, ipuonjowa kaka wanyalo konyore, mang'iswa ni remno en mana mar dakika matin. To be kiae tiya gi gweth mar nyathi. Puonj makama ng'a onego bed ni chiwo ne joma mine. Kalure ni mine machon kuom wachacha diera, wanyalo yudo ni ng'ama miyo ponono nonyuol bang' kata higni 2. Nyathi matin ni kosenyuolo bang' higni kata 2 osemedo moro. To nyuolo gi anyuola kamano mopangi mo gichop kata nyithinda 7. Ng'a onego bed ni puonjo joma mine. Joma mine machon madongo onego kaka nyawadwa ni owacho onego giduog gipuonj joma mine matindo. Nikech sani yudo ka joma mine matindo gitimo gik moko maybe giude internet, social media. Ok puonjwa gi joma mine machon ka. To joma mine machon ka nigi rieko ma ginyalo miyowa mondo ging'iswa ni gin ere kaka ne ginyalo nyuolo nyithindo mang'eny to pod gin gi teko. Yudo ka pod gin gi teko. But wan joma mine masani matindo waluoro nyuol nikech ok wadhi kuom mine madongo gi mondo opuonjwa mondo wang'e gigi maber. Koro ing'eni gik internet mobiro nyalo wuondi maket ni gino mine ni lit seriously karoko lit. Koro iyudo ka joma mine madongo owe joma mine matindo makawuono sana onengo gipuonjwa to joma mine matindo be owe dhi joma mine madongo
mondo omiwa puonj maber. Ilero kanyo makara ahinya to jomoko bende waketo posters mag mbui kacha. Mana kaka bende isewinjo ka Caroline wacho e boma ma Kisumu ni joma mine no miratiro mar tiyo kod yore mag komo nyuol, mago family planning methods mopogore opogore. Kanyaka sani joma mine mantiere Kenya tamalo 20 tiyo kod sindan ma bende chuoyo atamalo 19 tiyo kod implants mago ma bende isoe lwedo ka atamalo 8 to tiyo kod yadhno mindelo pile ka pile kata pills. Magi bende nyalo miyo duoko chien nyodo e kin joma nitiere Kenya. Kose yedhe gi makomo nyuol joma nitiere e keny bonego be ni tiyo kodgi kose onego be ni weyo negi ne joma moko ma ponono nitiere mano siep pok idonje keny. Apani tiyo kod yedhe mag komo nyuol gi onge gi shida, but inyalo keto itiyo kode with time. Kiki iti kode koro nikech ino kidwa nyuol, nyalo tiyo kode maybe mondo iwe gaps nyithindo minyuolo mondo kiki nyuol gi ma nyalo chandi rito. Lakini kikwawe be tiyo kodgi kech inya yudo ka kitiyo kodgi ko iwe tiyo kodgi nyalo nyuolo nyithindo ma olure matami kata somo kaka nyawadwa ni wacho kani dwaro dhi somo ama ka in ng'at ma tiyo kaka koro in tiyo ka idwa biro tich. Koro ka in gi nyithindo ma iga ka iga ama igni ariyo ka igni kendo ibo yudo ka maisha ni be obiro to a stop. Kaka an jawer mag wende mag injili. Koro seche moko idwa dhi wer kamoro to ineno ka nyithindo be in go ka to nyithindo gi be ok idwa wene ng'at moro mondo ritni. Koro iyudo ka ber be mondo wati gi yedhego but watiyo kodgi maber. Nyithindo kata ko kida tinde donga ji kapo nono Nyasaye ogwedho lweti tinyalo kata ndiko jakonye ot kacha makonyi dong gi nyithindo. Kose mano bende kelo pek kalure kod chal mar uchumi. Mano kelo pek kolure kod chal mar uchumi, to be kelo pek kolure gi kaka tinde jok ma wayudo mwakete ot mondo oritnwa nyithindo. Jomoko kwaketo no ok girit gi maber. Ka sache moko intiere kamoro intie tich ka to pachi nitiere ot nikech joma waketo rito nwa nyithindo gi besani moko kuom gi olokore. Iyudo kikete mondo rit ni nyithindo to ok orit gi maber. Iyudo ka maybe goyo gi marach, goyo nyathi ok rach but iyudo ko go nyathi marach moro ma kineno ti kaka in ng'ama miyo mano kale gine pain mana wacho cha tiwinjo ka lit no donjo ni ng'ato timore kodi nyathini kamano. Koro mano be okelo shida nikech jok ma rito nwa nyithindo go most of them sani ok gin jok mabeyo. Iwacho makana ahinya wadhi ne ka ir Caroline Nyandat ka entiere county ma Kisumu. Caroline Nyandat ang'eyo ni luwo achiel kachiel twak ma bende wantiere gode studio kae gi Lawrence ka achiel kod Dorothy. Ka bende Lawrence omulo wach moro kae mar keto nyithindo manyiri matindo mar mondo mi oti kod yore mag komo nyuol ka pod gitindo ahinya. Ang'eyo ni jalony e weche mag nyodo. Nyalo bedo ni magi e ponono achiel kuom wechego maduoko piny nyodo e pacho kae kaluwore ni Lawrence oliyo kanyo ni ponono nyithindo manyiri matindo kochako tiyo kod yedhegi kapod gitindo to nyalo ketho nyalo margi mag nyuolo nyithindo mang'eny kata yudo nyathi e kinde mabiro mbele. In kaka jalony weche mag thieth inyalo lero kanyo yo machalo nade Caroline? Aero kaka Lawrence gi Dorothy twak to wan gima nyalo wacho wach ma Lawrence jawadwa wacho wach mar nyithindo matindo chako komo nyuol chon. En wach maber nikech wadwaro ni waluongo ni teen pregnancy bende kik dhi mal ahinya nikech ing'eyo ni ka nyako matin ochako nyuol chon then wawacho ni mondo bed gi ngima mang'eny bende bedo matin nikech osechako bedo ni obedo exposed, wawacho ni obedo exposed to tho mabiro mapiyo nikech weche mag nyuol chon.
So gima nya nyiso Lawrence en ni komo nyuol ok maanisha ni ng'ama miyo ni ok nya nyuol kobedo maduong' dawe. Komo nyuol wacho mana ni ok idwa bedo gi nyathi sani, but seche ma in tayari mondo ibed gi nyathi to inya weyo tiyo gi wawacho ni methods mokel mag komo nyuol gi mondo imak ich. So komo nyuol en mana yo mamiyo ng'ama miyo thuolo kaka ne wawacho ni maybe dwa dhi somo, koro tiek somo mondo seche ma in tayari mondo inyuol to inyalo weyo tiyo gi methods mag komo nyuol gi mondo itim ang'o, inyuol nikech in tayari mondo imak koro ich mondo inyuol. Koro nwayudo ni kanokel methods mang'eny mag komo nyuol gi ne konyo sana mondo nyithindo odhi skul, nyithindo omak ich or joma miyo omak ich seche ma gidwaro, and biyudo ni familia bende yudo time mondo giginene gijiw nyithindgi. Miyo bende yudo time mondo o prepare dende ama olos dende ne ich machielo kapo ni opango ni adwa nyuol bang' higni 2, adwa nyuol bang' higni 3 kamano. So weche mag komo nyuol inyalo ti gi ng'ata ng'ata ma feel ni en kaka ng'ama miyo, kapo ni odonje weche mag hera to nyalo mako ich to ok en tayari mondo obed gi ich no. So komo nyuol en mana ni wakonyo joma miyo mondo obed gi ich seche ma gidwaro, wawacho ni seche ma gidwaro, kaka gidware to gi kuma gidwaro ni mondo gitime o gibede gi ijno. So komo nyuol en mana wawacho ni yo ma wakelo mabe konyo community wa ama gweng'wa mondo wabed gi nyithindo mwadwaro gi namba mwadwaro gigo. Mane gima nyalo wache wach ma Lawrence owacho ni komo nyuol nyalo miyo joma tindo kik timang'o, kik bed gi nyithindo in future or ndalo mabiro. Kamano. Ilero kanyo makarenya bende mana kaka wachako wacho ni adul ma bende ochung'ne kwan kata ochung'ne golo kwan mar oganda KNBS ema yande ogolo report mano kotudore kod dok chien e kwan mag nyithindo ma bende familia yudo. Mano wanyalo wacho ni familia mopogore opogore yudo e pacho kaka bende giwacho ni nyaka sani kwan mag nyithindo odok piny nyaka 3 ot ka ot. Wawinjane kaka Director General mar KNBS mano McDonald Obudho noloso kotudore kod dok chien e nyodo e pacho kae. En gima ber kabisa kuom dok chien mar nyuolruok mar oganda mag jo Kenya nikech wan piny ma pod dongore, en piny ma pod dongore matini pod ok wan gi mwandu moromowa mwanyalo rito godo ji duto mantiere. Koro miyo ka wanyuol matin to ting' bedo mayot. Mabende onego bed ni wadhi medo dhi piny mwachop 2.3. Winjo kanyo kaka McDonald Obudho mano Director General mar Kenya National Bureau of Statistics owacho kanyo ni kwanyuol matin to piny biro medo bedo mating' bedo mayot. Korka kori Lawrence bende nadiera ni nyuolo nyithindo matin nyalo miyo ting' ma janyuol nitiere godo dok piny. Kalone ni joma chon wanyalo kata kimedo kata in kaka isewacho ni koruno nyuolo nyithindo 9 to biro yudo ni nyithindo 9 kata moko kuom gi sani onge mosainya kuom mano. Yudo ni jonyuol ne make sure ni nyithindo gi kata ka en somo moko kuom gi no somo mochopo nyaka mbalariany to sani kata nyathi achiel tamo jomoko rito. Director wacho kare but kata muma ka koro wadwa ka muma wacho ni do nyuolro de umedwe piny multiply and fill the world. Multiply and fill the world. Mano umema wacho. Koro en seche moko wacho kisayasa. Maybe the economy benyalo changia mano, economy masani. To an korka kora aneno ni wanyuola kaka jok machon. Nikech seche moko kuom hayo marach nyuolo nyathi achiel kata 2 kuom hayo marach gidoka. Koro ibro bedo parentless. Koro de in kod kata 7 kata 6 the better, at least kata kamoko dhi in gi moko minyalo kwano.
to be manyalo konyi in future nikech dendwa ni ok wabi tegno kama nyaka chien. Nyaka wabi wawene jok ma kawo karwa ka koro ikewa ng'eny. Yes. Ilero kanyo makare ahinya, wacho ni in isiro wachno mar nyuolre uru mar mondo mi upong piny, in wachno mar kupanga uzazi. Okine godo achiel mar ni tinde joma mine ponono panga uzazi e yo makare. Dorothy korka kori. Wachni mar ponono kinyuolo nyithindo matin to garama mari kaka janyuol biro dok chien. Bende nadiera kosen gino ma iwacha nyithindo onego bed ni wanyuola nyuola, inyuolo higa ni ponono ikalo higa manyien kendo ichaki meda moro. An ka pacha to anyalo tiyo nyaka gi pach nyawadwani. Ka Nyasaye okonyi minyalo nyuol maber to nyuola nyithindo. Nyithindo gin gweth maya kuom Nyasaye. Koro ka Nyasaye okonyi gi teko ma inyalo nyuol to inyuola nyithindo go. Kech ang'e ni ibro yudo kaka iritogi. Jonyuolwa kaka wawacho jonyuolwa machon ne nyuolo nyithindo mang'eny to niyudo ka jomoko nok ti, lakini ne gi manage ma giriti nyithindo gi te mamoko chop nyaka e mbalariany kaka iwacho no. Koro sani kadok e gima nakwongo wacho cha en luoro be odonjo kuom ji ma ng'ato wacho ni an kanyuolo nyithindo 5 go kata 3 go kata 6 go ng'ama bokonya rito. But an ang'e ni ka Nyasaye omiyi teko nyuol, nikech Nyasaye momiyi teko ni bro miyi kaka irito nyithindo gi. To en mana ni kaka sani be iyudo ka ntiere kaka gimomiyo wacho ni ka Nyasaye omiyi teko ti nyuola nyithindo go mang'eny go, nikech iyudo ka sani ntiere jok ma kodhi nyuol to ginyuol through cesarean section. To cesarean section iyudo kaka oketi mondo inyuola maximum level of nyithindo. Inyanyisi ni inyalo nyuolo 3 kende ama 2 kende ama 4 kende. But ka Nyasaye okonyi ni nyalo nyuolo gi to aneno ka nyuola nyithindo. Maraka kiwacho ni ka Nyasaye okonyi mar mondo mi inyuol ti nyuola nyithindo. Nyasaye bokonyi inyuolo nyithindo. Kata kamano kisenyuolo nyithindo tinde ji wacho ni nyathi ka nyathi biro gi sande kuwuok kuom Nyasaye. Kata obedo ni nyathi biro gi sande kuwuok kuom Nyasaye, gik matindo mag piny gi, gigo ma nyathi biro tuyo ka nindo, mago ma tindi rwako ne nyithindo mag lony ma nyasani, ma bende kiserwako ne nyathi koselaye mang'eny tidiro kuyo. In kaka janyuol nyaki bi nyiew gi. Koro in adoka yie gi daktari be ni tiyo gi yedhe mag komo nyuol ok rach kaka nawacho. Ok rach. Inyalo tiyo go mondo iket gap kuom nyithindo minyuolo gi mondo kik giromre. Sani iyudo ka joma chon ne nyuolo nyithindo maromre. Kaka an nitiere owadwa ma warom go wakalre gi higa achiel kende. Koro yedhe mag komo nyuol gikonyi mondo inyalo yudo kata ka inyuolo nyathi moro, like sani an nyathina mokwongo en ja higni 6 to nyathina mar 2 en ja dweche 5. Koro iketo gap no. Kiketo gap tapani inyalo keto mondo kik obed ni matek sana. Kech ibo yudo ka sama ja higni 6 cha nyalo wuotho makoro okorwak diaper to moro niendi koko biro koreno orwako diaper. Koro okiyud king'iewo diaper mar ji man olure mag nyithindo 2 nyadichiel. Iyudo ka maybe ng'ama ng'ongo ni sani chamo kuon to nyathi matin ni obiro en koko madho chak. Koro iyudo ka ok chandi nikech moro chak kuon mitedo chae mobo chamo kode. Koro matin ni bo mana ng'iewo chak marome. Koro yedhe mag komo nyuol ber nikech konyi keto gap kuom nyithindo minyuolo. Kabiro korka kori Caroline Nyandat ka intiere Kisumu kono, wachni mara komo nyuol bende en wachno mabende nyaka sani wachni duoko chien nyodo e pacho kaka lore ni joma mine mathoth sani komo nyuol ahinya to mago manitiere keny. Penjo madaher mar penjin kaka jalony e weche mag thieth mabende wantiere godo kinyi makawuono ichiwono alera mar gigo maponono waonge godo kod ng'eyo makare. Wayudo ni nyaka sani ji nyuol to mana kaka wasewacho
mbele kanyo ni jomoko ponono leo kapok onyuol kalure gi ponono wechego mag somo obed wechego kata mag tich aka ponono wacho ni an we atimondi abro nyuol mbele. To akia ka in kaka jalonyi weche mag thieth ng'ato ma ponono okawo kang' mar mondo mi en odwa nyuola onego bed no nyuola ponono e intervals maromo nade nikech wang'eyo ni ponono nitiere higni ma kichopi to kata mako ich nyalo bedo matek nyuol kata be kidhiye tinyalo ng'isi ni ngimani ni kama ng'aw kaluwore kod higa kata higni ma bende isechopo. Caroline. Kamano ero kamano. Jawadwa Dorothy olero gino maber kabisa. Bawe ni ojalony wadwa. En a parents. Ama janyuol ma nowinjo puonj maber osuptal manodhiye. Nikech wapuonjo ni kaka ng'ama miyo kapo ni mako ich ma idwa nyuol. Kapo ni nyuol. Ber ahinya ni miyo dendi muda mondo oyud teko. Oyud nguvu sana sana wawacho mfuko mar nyuol mondo oyud teko no manyating'o ich machielo to wawacho ni averagely wanyawacho ni kikawo igni 2 kama mondo kinyuol nyathi moro to mano miyo mfuko mari yudo teko makata ka otemo ting'o nyathi to in iwuon seche midhi nyuol tiyudo teko no. So averagely wanyawacho ni kikawo igni 2 mano mabedo matin to maybe ichwalri ahinya ko chwalra ahinya to igni 5 ok rach ahinya. So inyatimo spacing kapo ni idwa nyithindo 10 to onge wach 10 inyayudo tema ni ng'ama miyo bedo gi nyithindo 10 gi e intervals mag igni 2 being iga matin mondo imiye thuolo mondo embede kaka ng'ama miyo oyud teko no. Ng'eni seche ma ng'ama miyo nyuol to wawacho ni dende bedo overworked matin nikech organs bedo stretched, ng'eni uterus bedo stretched, otiyo gi energy seche ma embe odhi e process mar nyuol no. Koro idwaro ni mondo ng'ama miyo ni mondo wawacho ni recover ngima mare mondo oyud teko mar ting'o kendo ich monyuolo go through the same process manodhiye no. Koro anyawacho ni minimum age ma ber ka ng'ato luogo nyithindo en igni 2 but inyalo extend karach ahinya to igni 5 ka poni idwa dhi ahinya but iga 2 timedo moro mano kiga marach nikech be imiyo nyathini thuolo mondo timang'o odhodh makare min gi bende o make sure ni en healthy mondo obed an adult mondo obed one of the waluongo ni community member manyalo kelo development mane kaka nyalo lero kanyo. To kapodi antiere iri Caroline ka intiere Kisumu kono bende nyaka sani wang'eyo ni ponono nitiere jomoko ma nyaka sani wawach ni kata higa mokalo nonyuolo nyathi to dwaro mar mondo mi orit kuom thuolo malach ahinya wawach kata ni higni 10 eka oyud nyathi machielo mae ponono nyalo chocho nyalo mare mar yudo ich e yo machalo nade kata nyalo chocho ngimane e yo machalo nade ka nisenyuolo nyathi mokwongo to ponono rito kata higni 10 kata higni 15 mondi eka yud nyathi machielo ka ponono koro hiki bende oniang' ahinya. Wang'eyo ni entie jok ma wawacho ni maybe gichako nyuol moleo maybe ichako nyuol ki in gi higa 40 wawach kamano ok inyal rito higni 10 nikech ibo kadho period mari mar nyuol wawacho ni women of reproductive age ni isekadho koro ise wuodho onge kaka inyalo mako ich moro koro wawachi ni ke in ng'ama miyo ma wawachi ni jahiga 40 ichako nyuol ber kikawo higni 2 mondo imed moro nikech ing'eni idhi wuodho kichopo 49 kanyo wawachi ni higni 49 iwuodho nikech ichako wuodho nikech ichako bede stage ma waluongo ni idonje menopause tinyalo bedo ni ok inyal nyuol kendo ka inyako ma eko chako nyuol wawach ni kijahiga 25 wawach kamano in gi time inyalo timo intervals mana wacho
ni maybe ninyuol to nidwaro dhi school, nidwaro advance education mari kaka ng'ama miyo, nikech seche moko wan kaka joma miyo wadhi tedo chon, ok chon ma wawachi ni age ma wawachi ni legal awacho age mar 25 ka ama age mar 30, to lakini pod ni in e school, idwaro in e university wawach kama, to pod idwa somo mondo itiek, inyakawo muda matin kaka nawacho ka ng'eny ahinya to higni 5 kama. Jok madhi nyaka higni 10 kaka ni wacho no, nyalo bedo ni negi komo nyuol, wawach kamano, to pok waluong ni fertility margi oduogo, teko margi mar kendo mako ich oduogo ka giwe tiyo gi ways mag komo nyuol mane gitiyogo. So jok machal kamano inyalo yudo ni gitimo that extension nyaka higni 10, lakini gima wakonyogiga ka gibiro e ute mag thieth en ni wapenjo mine ni diher bedo gi nyathi bang' higni adi, mondo kiwacho ni adwaro nyuol bang' wawacho ni higni 3, bang' higni 2, wakonyi e paro ni yore mag komo nyuol minyalo tiyogo gin magi nikech kaka watwak kae, iwacho ni idwaro nyuol bang' higni 5 or idwa nyuol bang' higni 10. So method minya tiyogo en magi mane kaka nya advice kaka laktar, lakini yo mondo ihakikisha ni by the time midwaro mako age no, ikawo wawachi ni yore mag komo nyuol ma seche mi idwa mako ich to bedo mayot mondo imak ich. So wan kaka jo matiyo osuptal wakonyo be joma mine mondo ging'e ni period ma gidwa bedo ni gimako ich, gi choose ways mag komo nyuol makonyogi mako ich ndalo ma gidwaro mondo gimak age no. Maybe mane kaka nyalo lere ka ng'iye e yor health, to be yor wawachi ni ng'ama miyo madwaro bedo gi nyathi higni ma romo kama. Nyakona Mogejo ng'isi ni in bende nyalo bedo kodwa e twak okinyi makawuono kotudore kod dok chien e nyodo, twak mabende watwake okinyi makawuono e studio kae gi wela deka mabende antiere godo. Anyisi ni nyalo chwalonwa ote mari kokale namba mar 26000 Facebook kacha bende wantiere live okinyi makawuono, yudo wa Ramogi TV, Twitter @RamogiTV. Kasomo moko kuom ote mabende uoronwa otego kinyalo mana ketnwa achiel kachiel, ote mabende uoronwa kokalo e namba mano e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuone, ote thoth ahinya mano kotudore koda wechego mag dok pinya e nyodo kata dok chien e nyodo. Polycarp Otieno wacho ni michele ma mon oketo wagodo e ot pile nyalo miyo wayudo teko kanye mar nyuol kata mar nyuolo kata adek go shwali. To koro kichako imedo gi yedhe ma mon opidhe bedegi ochiegni kata golo flower soko. Mano ote en kanyose chiemo chele matindo keto joma chuo e ot. Vitalis Ochieng Wood Game Karari wacho ni gima tek puothe bende tindo onge koro mano minyalo rito owada. Bende wacho kanyo ni bende tinde onge koro mana minyalo rito wada, mago nyithindo mabende inyalo rito wada. Amanote mar Vitalis Ochienga. Akavo MC Odesh wacho ni piny tek nyamino okoyot kata nguvu mar manyo nyithindo norumo kalure gi uchumi mar Ruto. Wacho ni kanyo kalure kod pek mar ngima sani koro ji ok par kata nyuol. Isaac Odenya wacho ni magi makelo nyuolo nyithindo 3 kata 2 e kinde mamoko. Wacho ni uchumi ma obembore piny, lo sani tin, tije kata karia wacho kanyo e yor dwero. Mage weche mabendo wacho ni miyo jomatinde ok dwa nyuolo nyithindo mathoth. Emmanuel Lastborn MC Masune wacho ni ngima ematek. Ndalo machon inyalo yudo ka ng'ato achiel
nigi mon 42 to na maradiera nyakora magajengo med mana oro ote magi Omosh Digaro bende wacho ni Omosh Digaro Land Cruiser kanika mato wacho ni sani nyuol tin nikech uchumi mar Kenya ni malo kasto lope bende tinde thindo kod lo mipuro bende nyak margi odok pinya mano Omosh Digaro kanyo ote mare ma bende ochwalo nwa kanyo Odhiambo Walter Ambonya bende wacho ni Andol Kodero gima dhi mbele en ridruok mar ngima masani kuom ranyisi koso tije nok mar lowo nok mar chiemo nyalo miyo nyuolo nyithindo mang'eny kelo ne mana dhano chandruok kara kelo mor ne oganda kata e ot mwadake mago mana ote kata paro mabende joneno magwa medoro nwa kanyo Eddie Bridge bende wacho ni sani mon osar ogich badgi ma osoe plastic makata dichuo tem ono kodhi to luor mana ilwada ok nyagi mago bende joneno magoro nwa kanya kora magejo med mana chwalo ote magi kokale yoro duto te mag tudruok ote mabende pod wabro medo somo achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono Lawrence Sinenga wuoyi mabende wantiere godo e twak okinyi makawuono kachako gi wach mokwongo mabende joneno magoro nwa kacha wach mar pidho joma chuo mchele kit chiemo ma joma chuo chamo konoro nyalo miyo gionge teko mar nyodo gino momiyo dok chiene nyodo nitiere pacho ka kosa ng'atimore jaote moro oteno be nyalo bedo kare nikech king'iyo ndalo machon ne wachamo chiemo maber kiwacho chiemo maber ne gin chiemo kaka magi matinde onge chon mchele ne ok yude yo mayot chon sani jok modak e town mostly en mchele salan en mchele odhiambo to kidhi dala kucho ibro yudo ka en kuon ichamo sawa sawa mimi kama dhi koro bro medi teko alafu mar ariyo be chiemo ma sani miyo mwango mawadago sechegi ok nyal nikech nyaminani nowacho gimoro ni koro chiemo ni be nyalo kelo nikech gionge teko nigi chiemo ogi tis mang'eny koro ka gidhi osuptal yudo ka nyathi duong' the final thing koro nyaka timre nade nyaka yangi ibiro yangi for the first time for the second time obro gik for the third time koro mano be nyalo miyo ok wayud nyithindo mang'eny gi sani kosa koridoro tidevi neno moko kuom ote mabende joneno magwa oro kanyo moko kuom giseyo ngima matek weche gi mag lowo akeni joma chon to ne timo nang'o ng'ato wacho kanyo ni joma chon iyudo kata ka nitiere kod mon 42 to ne en gi nyithindo mang'eny kendo niwacho ni bedo gi mon mang'eny gibedo gi nyithindo mang'eny mano ranyisi ni nitiere kod mwandu mathoth tinde weche mag lowo kod weche mag chiemo in kod kakori nyalo wacho nade joma mine pidho joma chuo mchele miyo joma chuo ok nyuol kuom wachno anya wacho ni en kare nikech wa joma mine be sani wadich seche te wadich maka donje jikon to gima neno kanyalo tedo piyo piyo en mchele mabendi baya kendo kanyo to taseketo pigi arito mondo chiegi to dich ni jomoko dich e tich jomoko be sani odich sana e social media koro yudo ka ng'ato neno ka odwalo kuon ni dhi ketho ne sa to dwa gimotimo piyo piyo mondo ae mondo dogo tim gima notimo kata ka en social media kata ka en tich koro ka joma chuo wacho ni wapidho gi mchele machon ne ging'e ni wasungu wacho ni to a man's heart is through the stomach koro yudo ka negi take care ber yudo ko ted kuon madhi mkati chai madho gi rabuon chai madho gi nduma koro yudo ka tuoche matindo tindo gi
ok girad godo. But sani yudo ka wachamo gik moko kaka mchele, yudo ka ng'ato kaka owacho mamine, yudo ka ng'ato ni expect to chamo chips. Ingeni ka watedo gik moko kaka spaghetti. Koro jogi be complain ni mchele spaghetti ko chamo onge giteko. Onge giteko no. Padok apodake mine mondo yie mondo otim watim gik mane joma mine machon timo. Wadog watim gi. Wanyalo wacho ni ne gitimo gi nikech mago gik machon. Wawach ni ati zimepitwa na wakati. Wadog watem watime gik mane gitimo gi. Gik matimo sani ema kelo mchele adier madichoko cha mchele toko giteko no. Odhi nyisi we wawinjo ne pach jalonyeche mag thieth wantiere godo e kaunti ma Kisumu. Caroline Nyandat ochuolo no ere kaka chiemo tudore ahinya ne joma chuo nyithindo ketwa mana gi mchele wayudo kanye teko mar nyuol. Donjo to aiye gi Lawrence gi Dorothy ni joma chon ne miyo joma chuo chiemo ma teko mondo giti kadware e weche mag nyuol. And tipo yudo ni ni gigi opogore kaka ji wacho ni uchumi odhi. Koro ibo yudo ni kaka ndalo mane wan gi shida onge kaka mogo nikech bech mogo ni malo molo mchele. Koro imiyo miyo familia ma ok nyanyiewo mogo mchele nikech bech mchele ni piny. Lakini koro king'iewo mogo gorogoro bei ni malo, koro afadhali nyiewo mchele mondo emuchame ot. Koro ibo yudo ni mano bende ineno ka family chako neno ni nyathi ma wakelo e piny ng'e ni nyaka ochiem koro ibo yudo ni family bende gi make decision ni aneno ka adek oromo than wabed gi auchiel nikech gibo chiemo nade, gibo dhi school nade, to kata wan ji ariyo ama adek e yot ka ok wanya chiemo. Koro gimbe gi make decision nikech gineno magin go kaka familia. The other thing mana kaka tene biro ka ng'ama dichuo kokinya chiemo malong'o the family tek mondo i make decision do function wawachi ni sexually mondo ibed children mani dwaro. Koro ibo ng'ama dichuo dhi oko mondo dwar sana mondo family ne be obed comfortable. So yo ma otemo kelo go familia ne be ochiem ma okao time sana idwero than bedo gi time mondo timang'o obed gi nyithindo mang'eny kane odwaro bedo gi nyithindo. Koro ibo yudo be ni mano contribute to ji nyuol bedo gi nyithindo ma ok ng'eny ahinya kaka mana winjo kuom wacho to ibo yudo ni seche moko kaka ng'ama dichuo idwaro ni mondo ibed gi nyithindo 10 to kaka Dorothy nolero in emidhi nyuol kaka ng'ama miyo, in eming'eyo pek miwinjo, maybe health mari ok ber, in ng'ama miyo ma seche moko in ga gi heart problem, to ineno ni mondo idwa kawo time mondo nyuol nyathi moro. Koro ibo yudo ni joma miyo dhi komo nyuol to ok paro. Koro yudo ni ng'ama dichuo ni dwaro nyithindo lakini in kaka i make decision ni bang' higni 4 ok bang' achiel. So en otem gi nyathi lakini to ok ni nyise. So magi gik sani watemo kaka jolony ni chuo bende obed involved mondo gi
discussion at family level ni wadwa bedo gi nyithindo adi, to ere kaka muda mane ma wadwa kawo mondo wabed gi number of children. Uchumi kaka change waluongo ni high life ma ngima sani tek ma mondo nyathi mikele piny ka nyaka ing'e ni kaka ng'ama miyo tek ke au nyathino weche school weche yudo consideration ma bede ng'iyo nikech kaka ni ng'iyo KDHS wacho ni 46% of women be wacho ni to ok de giher mondo mano nyisi ni joma miyo be nigi information, ging'iyo kaka piny dhi to gimbe gineno ni 4 2 man go gi oromo onge tie moro mane ka e weche ote mane wayudo kawuono. Ilero kanyo makare ahinya maber watere godo e studio marwa e kaunti Kisumu. Nyakora Ramogi jong benda singo nini wach makama wach mabende watu kawuono wabro chwalo achiel kachiel nyaka e tiere mar mondo mi kaka japiny wawinje pa kod dok chien e nyodo ng'amo miyo ji sa mane momiyo thuolo di achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu. Kinyalo winja ka e kaunti ma Kisumu kono inyalo na uso kotudore kod dok chien e nyodo. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok bende kar loko ohala ma Kibuye e kaunti ma Kisumu kaendi kuma bende walimo jogi nikech ka gino ting'o ji mopogore opogore mondo wang'e anena ni to kotenore gi twak ma wan go e studio gino ma bende mamiyo nyuol odok chien e udi kwa pimo kod ndalo machon mane yudo ka ot achiel nitie kata nyithindo malawo 18 kata 20 kata dala achiel nigi nyithindo mang'eny modhuro. Wadwa ng'e anena ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o momiyo ma timore e kinde ni kwa pimo kod kinde machon, ang'o mok timre maber e ude, dobed garama, dobed nitie kaka joma chuo kata joma mon ok yud chiemo e yo makare ema miyo matimore machiegni. Nyakora Ramogi jong abo chako kodi king'iyo kamera machiegni tori gi kaendi mondo ichak na gi nyingi nyisani to iparo nang'o miyo sani oganda ok nyuol nyithindo mang'eny kaka chon, nyuolo dok chien e ude. Iyudo ka ng'ato kosenyuolo nyathi achiel kata 2 kata 3 kata 4 kotema ahinya to wacho ni aweyo gi kanyo. Pachi chalo nade? An kiluonga ne Elena Dhiambo, anyar Tanzania achikano. To gimemiyo sani nyuolo dok chien kech ng'eny. Wanyuol wadadhi pidho gi gang'o. Mar ariyo, ida nyuole kaka ida puonje shida ng'eny. Iyudo pesa ni mo matin sani wachandore Kibuye ka makata kaka wachiemo onge. Wabedo gi kech aru kinya godhiambo. Ngima medore, ngima tek, piny oridore. Wada nyuol ang'o? Mane kaka nyalo wacho. Erokamano ahinya mana kisewinjo Nyakora Ramogi jong machiegni choruma na uru machiegni mondo mi apachi choruma machiegni. An kakalo kuom nyinge luonga ni Lavenda Uma, anyalo ka South Nyanza motedo Kisumu. Kanyalo wuoyen mana Aisha modhi malo. Koro ni family planning. Kech king'iyo maisha kikompea sani gi chon, sani maisha oidho, kata mana garama mek gik moko bende oidho gi puonjo nyithindo. Koro momiyo mon mang'eny odhi e komo nyuol, to kata kamano nyuol to ber, to maisha moidho. Erokamano ahinya machiegni nyalo wacho ang'o? Bili mondo mok pidh di maber bo yud chiemo mondo mi omed koso maisha. Erokamano Ramogi, an kod George. To kaluwore kod kaka sani ngima omedore kod sirikal manya odonjo nyoro mawinjo ni kata mana fee manye chulo e skul cha pesa manyore chulo nwacha odwok pe ong'adi. Koro wayudo ka nyuol dhi bedo matek kata puonjo nyithindo dhi bedo matek. Koro wan mane gima tamo wa nyuol mang'eny. Waketo mon dhi keto komo nyuol kamano. Erokamano ahinya machiegni mana mapiyo piyo nyalo wacho ang'o e weche kotenore kod gimomiyo nyuol odok chien e udi kopim kod ndalo machon? An iluonga ni Beno Tiena Lando, an wuod Alego, ausi e chiro Kibuye ka.
Gima nyalo wache wach manyuol. Nyuol sani tek ma gimomiyo okwanyuol mang'eny en ni maisha odhi malo. Kata king'iyo batha kar kineno ka joma nochako use stonde mantie kargi gionge nikech joma nyiewo gik moko onge. Koro ing'eni ka in gi pesa be kinyalo nyuolo nyithindo mang'eny, to sani tich mar chiro mar uso ni piny, emomiyo wapango nyuol. To an be gima ne dakwa ni ka bed maisha ne dibed mbele, no bed gi pesa nyalo nyuol. To gi sani to maisha tek mili mok apar kwa nyalo nyuol. Kata an sani akoma gi nyathi mancha nyuolo mogik ni okachaka nyuol moro. Erokamano Ramogi. Erokamano mana machiegni ni nyalo wacho ang'o weche mag nyuol. Iwinjo ka nyawadwa wacho ni en osekomo gi nyathine mogik. Chori gi kae amakoni. Erokamano, nyinga iluonga ne Evans Odhiambo. An abe aja uso town. To gimomiyo ji ok nyuolre, jowa moko gin lazy, ji ok dwa tich matek. Kitiyo tich to ok nyal tami pidho nyithindo. To thoth mine wa bende gidwaro kaka ne en nyako odwa nosik kamano kata en dayo kodwa yien en mama. Koro emomiyo ineno ka ok gidwa nyuol. Ng'ato dwa nobed abeda neno en oler pile to kodwa tich matek. As long as ni wuok idhi e tiji, nyaka Ruoth Nyasaye gwedhi gimoro matin miyud ka nyithindi be nyalo yudo ang'ono, nyalo yudo kaka chiemo. Erokamano. Koro ka ang'ade awinjo ni nitie kaka dichuo koko pidh maber e ot, bende mano kelo mae ngufu mar nyuol, koso mano to ok timrega. Erokamano, ng'ama dichuo ka en ng'ama tiyo matek tiyudo chiembi michamo, nyuol ok nyal tami ng'ama dichuo. To bedo lazy emamiyo ang' nibed ni onge teko. To ng'ama dichuo ma onge teko bende ok nyal bedo, ok onyia kendo. King'eyo thoth chuowa modak kuonde modakegi, ng'engi gin lazy, ok gidwa tich matek. To tich matek nosingno nyaka e muma, nong'isi nyaka jite ni nyaka uti e kuyud kaka uchiemo. To kitiyo matek yudo chiembi, to nyaka nyithindi timang'ono nyaka dongi. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano ahinya Joyce, mana kaka isewinjo moko kuom paro kowuok kuom jodak ma Kisumu kaka gilero ni gimomiyo giduoko chien weche mag nyuol kod kwan nyithindo ma bende sani ng'ato ka ng'ato dwa ni obed godo. Nitiere jahera moro mano sani do bed Kisumu odiochieng' ma kawuono to do kawo poroni monyisowa, iwacho gi kizungu ni 10 pregnant reasons mamiyo gibro nyuol to ok ma. Lakini kawo kamano mago weche ma bende wabodoke gi thuolo ni endi abedo kuom e studio. Idhi nyime kod kelo twak ne oganda mondo wabed ng'eyo ni to ang'o momiyo nyuol odok chien. Kata ndalo machon cha oganda ne tiya matek mana kaka janeno nosewacho, to ne ginyuolo nyithindo modhuro kendo magipuonjgi. Kawo kamano Joyce, inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka entiere kaunti ma Kisumu. Jo Kisumu ogolo pachgi e yo makare. Mano gino momiyo ji sani ok dwa nyuol. Ng'ato bende seyo ni joma chuo moko sani koro ok dwa tiyo matek. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, ang' nagonyi mar mondo mi idhi lunwa weche mamoko manyien ma bende ang' wabed godo odiochieng' ma kawuono. Nyako Ramogi Jong pod imedo tudri kodwa, mbaka ma kamae pok orumo. Imedo tudri kodwa kokalo e namba mar 23600. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @RamogiTV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Akaw mana yuyo madundo kende kaito waduogo wadhi mbele kod goyo mbaka. Kik idhi mabor. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up.
I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you are arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Gata sim, tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyabama nyo tengo tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisibari ya mambaru mekamna meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono kama watwak kotudore kod dok chiena e nyodo ma en kaluwore kod nonro ma bende yande ogola kod duola magolo kwan oganda e pacho kae. KNBS manyaka sani wacho ni kwan nyithindo minyuolo e pacho kae ahinya to e kind jogo mantiere keny odok piny nyaka nyithindo 3 ot ka ot. Ang'o makelo ma? Ang'o momiyo ji ok dwa nyuol? Twak makamae e wasechwale e kaunti ma Kisumu. Sani koro wadwa chwale nyaka e kaunti ma Migori kama wantiere kod jafwambo marwa Joma ichio nade Migori kono. To Migori kata jo Migori wacho nang'o? Ahinya to kotudore kod dok chien e nyodo. Ang'o momiyo ji ok nyuol? George. Erokamano wiji makare, kaunti ma Migori wachio makare, kabende waseno report no mayango ne sani nyodo sani en mana dek kende e Kenya mangima. Kata bed ni e kaunti ma Migori ko report poko yang ne romo nade, to kwa ng'iyo report mar KDH 2014, wach ni kaunti ma Migori ne wane atamalo 4.7, manyiso ne familia mathoth nitie kod nyodo maromo 4 kende. Kabende king'iyo kaunti kata report bende ne ogol kod duolo ma KNBS nyiso ni kwan ji maromo 55 nyaka sani koro komo nyuol e kaunti ma Migori. Kabende king'iyo yono mar komo nyuol mitiyo go ahinya e kaunti ni en mano mar kede kata implant mabende nyaka sani atamalo 20 biro tiyo godo ka iluwo kod mano mar standard mar depo mabende atamalo 25 nyaka sani koro tiyo godo e kaunti ma Migori. Ma chalo kachiel kuom gigo bende wacho ni koro osemiyo kwan oganda osedwoko piny yodo ma gintiere godo. Kata kamano miya thuolo mondo kowuok kod moko mar ng'iyo ni to ang'o momiyo kwan mag nyodo dok piny. En okang' ma gikawo, ang'o momiyo gikawo okang' machal koda mae mar ng'iyo ni koro gidwoko kwan mag nyodo piny. Koro awachak kodi bi machiegni waneno ka report mogol kod Kenya National Bureau of Statistics yango ni king'iyo jo Kenya thoth gi sani ni mana gi nyithindo 3 kende ma ginyuol kata kwan mar nyodo. Ok ang'eyo ni kwan ni kaka in owuon ichak ni luongi ni ng'ato in kod gi adi mokwongo mondo ang'e ni to bende in e kwan jo Kenya ma nyuol 3. An iluonga ni Saitoti Jabuya, ang'era gi nying mar Atoti Cardinal mar Jomien. Aen adier ni an gi nyithindo 2 to mino to chiegni kelo mar 3 osiepa, koro alima mondo mi okel mar 3, taparo ni kokelo mar 3 no to nyalo bedo ni oroma. Ok ang'e ni sami wacho chal ka gima koro idwa bedo kama kwan jo Kenya mathoth manyuol 3. Ang'o momiyo 3 ni oromi? To nwano ka kinde machon ne wanyuolo anyuola ma nyaka tong' rum e ich. Ing'e ni ndalo machon cha chiemo ni nitiere kendo bech gik moko ne yot, ninyalo yudo nyaka sukari a kwota gi $6. To sani sukari a kwota chiegni $100. Kata kopo ni we sukari ni dwa madho nyuka,
gorogoro mar oduma miruwo godo nyuka no gorogoro achiel en siling 200 mano pok iregi in kata gi nyithindo 7 to idwa riwo gorogoro achiel ma siling 200 ni gini ok nyal romi koro pek mar ngima momiyo sani neno ka ji pango nyuol ahinya ng'ato nyuolo nyithindo 2 ng'ato nyuolo nyithindo 3 nikech kopo ni in gi nyithindo 11 mane jonyuolo nyuolo kaka an mama wano nyuolo gi 10 ok nyalre nikech sani ngima tek mano nyithindo dhi lokore chokore street dhi chako kwecho mano momiyo wanyuolo nyithindo matin de bed ni ngima yot ni sirikal oketonwa ngima mayot de wayomba nyuol to kiyombo nyuol sani idhi neno tabu emomiyo an awacho na adek go nyalo bedo noroma. Ok ageni mana bech mogo ni kende nikech iwacho ni mondo ng'ato nyuol nyithindo matin ti gik mang'eny ming'iyo jomoko ng'iyo yore mag oyudo thieth nade yorego mag somo mago moko kuom gik sirikal ng'iyo weche mag komo nyuol in komo nyuol ni ing'iye mana yore mag chiemo kende maka dibed gi chiemo di nyuol kaka idwaro. Yore mag komo nyuol to wang'iyo weche mang'eny to chiemo no ema okwongo nikech ing'e ni chiemo pesa inyiewo go chiemo koro awuondra ni koro ok akomo nyuol anyuolo nyithindo 30 to aonge tich Kenya ka ing'e ni isiko ni mana kidwaro telo ni une jotelo makiny to ok chopi ni wadhi create 1000 jobs onge koro seche minyuolo nyithindo sirundra ionge tich kionge tich osiptal inyisi ni kani osiptende mag sirikal ji dhie nono kawa ni nyithindi 11 giteri district hospital kaka dang thiedh gi nono ibiro thiedhgi gi pesa miting badi male momiyo sirikal nokelo weche moko mag insurance mag health gi koro nyuolo nyithindo 7 sani pesa onge yani dhano winjo matek matong' ni sirikal neno kia Nyasaye mabiro konyo erokamano kuom pachi wakaw pach ng'ama chielo adwa ni chak na gi nyinge to wang'e ni be inya bedo achiel kuom jo Kenya ma sani nyuolo nyithindo maromo mana 3 gi koso into mari en chalo nade. An iluonga ni Lawi Frederick. Wach mar komo nyuol niendi gi sani gi kama ngima ochimo niendi ber mondo miyo ng'ato onyuol nyithindo moko kala 3 kech ko gi kala 3 maisha masani gi ting' mar nyithindo gi somb nyithindo ma somo atieki en gima tek kabisa mana ungo lwedo mar ni ber ka ng'ato bedo gi nyithindo 3 karach ahinya to kik gi kala 3 kanyo karach to gichopo 4. Sama nyithindo 3 gi obe pod uyudo yot e pidho gi nikech wachna 3 ni nyalo romo bo uyudo yot e pidho nyithindo gi. Ing'e ni kata nyithindo 3 ma koro ng'ato dwaro mondo mi obed kodgi niendi pod pidho gi pod mana tek emomiyo wach ni at least mondo mi ng'ato bed gi minimum mar nyithindo 3 pidho gi nyalo bedo mayot kaka ginyalo chiemo inyalo lweti nyalo romo ne gi chiemo ma gisom ka thieth be nitiere ginyalo thiedhore maber koro bedo gi nyithindo 3 niendi onyalo bedo gi makare to chutho winjo bed ni kata ng'ato bedo gi nyithindo 2 mano orome nikech sani maisha ma wantiere gi kamwarie niendi otek Kenya sani chorie mana Amerika ma ng'ato bedo mana gi nyithindo 2 to orome aroma niendi nikech kaka ibed gi nyithindo kata kaka ndalo machon ng'ato nyalo bedo kata gi nyithindo 10, 12, 11 nikech ne ntiere yot mar ngima ne yot kabisa maisha ne yot kendo wach mar chiemo gi somo gi endi ne nono sani kibedo gi nyithindo mang'eny iwinjo ka sani somo be oridhore mara wan gi CBC mara wan gi CBC ka kende pesa idwaro e tarago pesa mang'eny kabisa midwaro koro ka in gi nyithindo kata mana 5 ma 3 kata ka nie CBC ka endi ngima de tari nono di wuoth mana kiwuoyo kendi e kor ndara mae momiyo kela mondo mi awach ni ber mondo mi ja Kenya masani ibed gi nyithindo 2 3 ma inyalo rito yo mayot. Erokamano kuom pachi wakaw pach ng'ama chielo adwa ni chak na gi nyingi tikona ne to jo Kenya mang'eny thoth ne bedo mana gi nyodo 3 nyithindo 3 kende in kipachi ang'o momiyo ma timore kan ka an iluonga ni Brian Ajumo Wuor ajakatiga gima omiyo mana nyalo support nikech gisani king'iyo mos generation masani kwanza kian wuon machung' kano behalf of mine ni generation moyuda gisani aneno kano wuon nyithindo 3 ok anyal kalo kaluwore gi pek mar ngima ma kawuono gi sama wantiere gi sani luwore ni kik wabed gi nyithindo mokalo 3 nikech pek mar ngima nitiere e piny sani pek mar ngima nitie kabisa ma kidwa bedo gi nyithindo mokalo 3 to yudo ka yuto mari ng'ama janyuol ng'ama wuon ot yudo ka yuto mari ok ni malo sana yuto mari ni piny koro kikawo gi keto gi mang'eny te madhi nyori e mbele kocha me yud ka in gi sida kabisa Samu bedo gi nyithindo matin gi ok ang'e ni en twak mu bedo gi odu koso in kaka dich wacho ne piny tek na nyak watime mana kama koso bedo kod twak kod minod
Ya mano gima nyaka timre nikech seche ma mano nyaka timre nyaka ubed kuwinjoru gi minodi together ni mano nyaka tim nikech seche motek na to kata en otek ne nikech wa jonyuol wate. Koro mano gima nyaka to timre nikech nyaka to wawinjre awinja e parachiel to parachiel e ot ka untie uwinjru e parachiel to parachiel ema miyo gimoro losore e gima kiny. Ya. Erokamano kuom pachi ng'ama chielo. In gi paro mane e weche mag neno ne ko ji mang'eny obedo gi nyithindo adek kende? Kuom nyinga iluonga ni Royo Chieng' Okuro. An to korka komo nyuol ni tapinge. Yomiya pinge nikech iyudo ka ng'ato obedo gi nyithindo ariyo, ai marach, nyathi achiel otho kata nyithindo ariyo go dok te, to nusegado ni nyithindo ariyo ge mubedgo. Koro ubedo maonge nyithindo nikech chuno ni udhi bedo maonge nyithindo. Koro an gima nawacho onego bed ni ji bedo gi nyithindo machakre 5 kata 6. Nikech nyithindo 5 be ka in kata 6 luwore mana kaka ji panga, ok ochuno ni nyaka inyuol gimoro yoro piyo mondo mi gimi sida. Nyithindo nyalo bedo go mos to nyuolo higa, imanyo kaka higni dhi tinyuolo nyithindo mami nafas ma kata nyathi nyalo rito. Ema ne nyathini idwa keto ni nyuolo ni ka higa achiel gi dweche 5 isepuso moro, higa achiel gi dweche 5 isepuso moro. Mane makelo sida, lakini kijipanga maber gi nyuol to kata nyuolo mana nyithindo 6 onge problem, ibro rito gi maber. An koro mane gima in gadi to idwa chopadi? An koka kora an gi nyithindo 2. Tadwa ni mondo ka ber Nyasaye ochako meda 3 gibed 5. Kanyi mana wacho ni ber ka ji chako bedo gi nyithindo 5 kanyo ka dhi mbele. In gi puodho moromo gi cham moromo? Puodho to an go kata an gi moromo matin to luwore mana kaka ji panga e odi mondo mirit jogi kamano. Erokamano ahinya kuom pachi, erokamano ahinya. Adhi ka gima watieko, adwa ni wabed machuok. Paro mar jo Kenya thoth ne sanyuolo nyithindo 3. Inene nade? Tang'o ma kelo ma? Mokwongo an iluonga ni Emmanuel Ochieng' Onuna, do daher mar ungo komo nyuol nikech komo nyuol kelo yot nikech mokwongo nyaka iwinjri gi minoli nyuol te ikawo okang' nikech samoro nyalo nyuolo nyithindo mang'eny ewi wadgi kelo moro, kata nanga nyalo ingi ng'iewo, kata mana wuoche nyalo ingi ng'iewo, ma samoro jirandi moro machiegni koko konyi to nyithindo nyalo lile marach liare kanyo ma be keth nyingi kayiem nono. Koro omiyo an kikora daher mar ungo komo nyuol ne en gima ber malich mokadho. Erokamano ka opachi ng'ama ogik, adwa ni chakna gi nyingi to paro ma jo Kenya mang'eny nyuolo nyithindo 3. In kaka in owuon bineno ka mae gima ber, in owuon bineno ka ang'o ma nyame jo Kenya mang'eny koro dwa nyuolo nyithindo 3 kende? Gi nyinga iluonga Hilario Wino, tatemo kadok korka komo nyuol, an anyalo pinge kaluwore ni ober ne jomoko to rach ne jomoko. Korka kora an apinge nikech aneno ni ka sani onego bed ni nyuolo nyithindo kaluwore kaka Nyasaye omiyi mondo mi inyuol nyithindi moromore. To komo nyuolno jomoko kome kaluwore to pod inyalo mana nyuolo nyithindi mang'eny kata matin nikech kipango nyuol kendi maber to imiyo nyithindo gaps kaka gidongo pod nyalo konyi nikech ngima to tek. Yes, otek, kata mana lope iyudo nyithindo dok chien, ok kaka chon en lo maduong' inyuolo nyithindo madongo, to kata nyuol nyithindo mang'eny sani lope nyithindo ok nyal chamo, nyithindo nyaka in mana nyaka provide negi. Koro ka ng'ade machiek ni komo nyuol ok mora to mana inya pange kin kaka ng'ama janyuol. Koro kaka in tije panga nade? Idwaro nyithindo 5 tije panga nade? An gi nyithindo 2 tadwa ni gibed kang'eny ta 4 kata 5 kaluwore kaka an. Yes. Iwacho ne pek mar ngima omiyo jo Kenya, mosewacho ne pek mar ngima omiyo gi komo nyuol. In pek mar ngima ni bi nene koso sama ikiro gi 4 kadhi mbele bineno kidhi do pek moro amora? Pek nyalo bedo na kata ne minoda kaluwore kaka wapange. Kikome e yo mowinjore to pek ok nya bede, kiluwo gi kaka pek nyalo bede. Yes. Erokamano, inyalo winjo mano moko kuom pacho gande kaunti. Ka bende nitie moko bende nyaka sani koro siro parono mar bedo kod nyodo maromo 3 kende. Ka moko bende koro wacho ni ma ok paro makare nikech giwacho ni mae luwore kaka in owuon kori ritori kaka iikori mar pidho nyithindogi. Mago mawuok e kaunti ma Migori kochakore sani.
Erokamano ahinya Juma ka intiere kaunti ma Migori kono. Wawinjo jo Migori kaka gichwalo pachgi e yo makare kotudore kod dok chien e nyodo e pacho ka. Erokamano ahinya Juma. Nyakore Ramogi Jwang ka wawuok e kaunti ma Migori, wawinjo ne kaka jo Siaya bende nogolo pachgi kotudore kod dok chien e nyodo. An nyinga iluonga ni Brian Otieno Kola, an wuod nyathi. To kawuoyi wach mar gimomiyo jopiny ok dwa nyuol sani midenyo ng'eny, kendo wach mar kech. Wan sani kata lekwa ka wapuro to onge gima wayudo. Kirango kata weche mag chiemo kata loth wan waongogo. Joma kelo loth kae gin joma gine Kericho, joma Eldoret, joma West Nyanza. Koro wan joma thagre kabisa nikech koro kionge tich mokwongo kaka ng'ama youth, onge ka dibed ni inyuol mang'eny to kaka idhi pidho nyithindi iongogo, kaka nyithindo dhi skul iongogo, kaka nyithindo ani chiem iongogo. Peter Owieno Lang'o, awuok e dala mar Siaya ka. Gima nyalo wacho gimomiyo familia mang'eny ok wanyal bedogo. Ngima tek, to nyithindo wanyuolo, moko be ok nyal yudo masomo. Onge kaka wanyalo konyogi, chiemo bende tek, kama wanyalo yude. Nyinga en Frederick Otieno Owira mogere kaka paro. Pek mar piny kod tek mar piny emomiyo koro dhano okano nyuolo wahya mang'eny, nikech nyathi ok en dhiang' minyalo tero siro ka sido neno. Omiyo an nyuola according to minyalo rito, nikech sani kata iyudo ka ng'ato kata en mado pidhe kende motame. Koro konyuolo wahya mang'eny to biro kelo situation marach. Mago jodak e kaunti ma Siaya ma bende ochwalo pachgi kanyo kotudore kod dok chien e nyodo. Waneno ka jodak e kaunti ma Kisumu, jodak e kaunti ma Migori kod jodak e kaunti ma Siaya duto giseyo pek mar ngima, ka bende giwacho ni mano emomiyo tinde ji ok dwa nyuol ahinya kata ok dwa nyuolo nyithindo mang'eny kaka joma chon mane waneno ka nyuolo nyithindo 10, nyuolo kata nyithindo 12 to giduto ni rito gi e yo makare. Nyakona Ramogi Jwang we koro wasoma ne moko kuom ote ma bende joneno magwa maluwo chenro ma kama achiel kachiel kokalo e yor mbui. Gin to giwachango kotudore kod thuon wach marwa odiochieng' ma kawuono. Injinia Lazaro Kanyamboka wacho ni factors mamiyo nyodo dok chien en dhier mar leaders magwa, dhier ma leaders magwa oketo go oganda, ka bende wacho kanyo mar ariyo en spirited campaign ma health workers oketo wago ni wapang uzazi, to okuyu kod oria to wacho kanyo ni oyawo buogi ne nyuol. Mar adek wacho kanyo ni en mondwa masani obukore ni ok dwar ni gibed joma oti, ka bende wacho ni mar ang'wen en del matinde ng'aw mathoth, thoth mon nyuol through operation. Mano ote kanyo mar Injinia Lazaro Kanyamboka. Ote machielo Samings wacho ni ma asami kawuok Ahero, to gima nyalo wacho en ni nyodo odok piny kaluwore kod pek mar ngima moidho to kendo mamedo idho. Mano Sam Ings kanyo. Ote machielo Achieng' Makowiti wacho ni piny to tek sani, gik moko te dwaro pesa, samar rito nyithindo e yo maber bende onge, nyaka indik jarito mabe moko ok beyo. Awacho kanyo ne luo twak, ahero twak makawuono. Erokamano ahinya Achieng' Makowiti. Ibrahim Okelo wacho ni apenjo jolony, bende yedhe makomo nyuol nyalo duoko teko dichuo chien? Mano penjo ma bende Caroline Nyandat montiere godo bro duoko kapok watieko twak mar okinyi makawuono, ka yedhe go makomo nyuol nyalo duoko chien teko mag nyodo mag ng'ama dichuo. Godon Ayora wacho ni gima kele en achiel, dok piny mar yuto, ariyo medruok mar oganda. Mano wacho kanyo ni overpopulation. Godon Ayoro ka Witi Onyango to wacho ni depression kod expensive livelihood is threatening. Mage gik mowacho ni duoko piny nyodo e pacho kanya. Kwa Ramogi Jwang med mana oro ote magi ka Samson Oumo bende wacho ni nyodo wuok kanye to chuo tinde odonje bajia gi chips, teko maluoro pap diboro ni yud kanye. Kata kamano ote moko bende mit ahinya. Mano Dorina Osambo bende wacho kanyo ni thoth chuo ema miyo ng'ama miyo we nyuol nikech giringo responsibility margi.
Mano bende Lawrence biro nyiso wa ka bende na diera ka wadhi mbele kod twak maro. Yiena mar mondo mi asoma ne ote moro kae mar Karo Tony wacho ni chuo ema turo wa giting'. Chuo tinde nyapa. Aparo katin baba wane timonwa kila kitu. To sani chuo oweyo mon gi mizigo ma ok wanyal chunywa to gombo nyuol mang'eny no to idwa pidho gi nade. Aka bende Irene Akoth bende wacho kae ni tinde chuo piem gi mon e udi e wach pith mar nyithindo. Ndalo machon kwere wane pidho mon mos maonge sida gi nyithindo 14 e ot. Dako winjo maber maom nyaka nyamin gi matin biro konye pidho machak nyuome gi chuore. Magote mabende ichwalonwa kanyo. Aneno ka wadong' mana kanyo kod dakika matin kenyre to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod Lawrence Omondi, Dorothy Dave kachiel kod Caroline Nyandat ka intiere kaunti ma Kisumu. Ka waloro twak mar okinyi ma kawuono Lawrence, yiena mar mondo mi achak kodi. Joma mine bende wanyalo wacho ni nyaka sani moko kuom gi e duoko mag yoro wanyalo wacho ni giwuok tung' mosuo kod joma chuo. Giwacho ni joma chuo nyaka sani moko kuom gi ringo responsibility margi. Gipiem kod joma mine ot kacha e pidho nyithindo. Emomiyo ponono ng'ama mama odhi aling' kata piny odhi e yorego mag komo nyuol mar mondo mi kik onyuol to seche moko kong'isi kata kaka dichuo. Bende nadiera kod wachni mogik ka watieko. Nus ne nyalo bet adiera, nus ne be nyalo bedo miriambo. Nikech responsibility en marwa. Jare ok nyal chako wuoth kapok owinjore. Koro ka wasewinjore ni wachako wuotha, responsibility ni be nyaka waseya kodi. Dho eka wanyalo rito familia gi maber. Nikech seche moko ng'ama miyo nigi hawi moyudo tich maber. To in ng'ama dichuo to iasol. To e pachgi gibiro wacho niya responsibility pesa baba en mar jite. To pesa mama en mar mama. Koro ng'amondiko gino anyalo yie kode matin to be anyalo balo kode matin. Wachni mogik ka watieko kinyi ma kawuono sa emo mayo wawang'wa. Okay. Wachni mogik an japuonj alele gi nyithindo matindo. Alele gi nyithindo manyiri gi mayawuoyi. Wa champion somo mar girl child kod boy child. Mostly kama school no wan jo school ma kibinafsi private school. Koro we are within the slum. Koro ka wuok wang'yo nyithindo ma nyiri gi mayawuoyi mar within mok nyal ma jonyuol gi yuto ni piny. Koro well wishers moko be biro to konyowa. Koro ng'ata ma winjo mano be nyalo konyowa mondo wa make sure ni ndalo mabiro ka nyithindo manyiri gi nyithindo machuo opuonj yo maber mar komo nyuol. Anyalo gi kamano. Ero kamano ahinya. Kia ni imbe dise komo nyuol kose pod ipango medo nyithindo moko tin gadi. Kose mano kidwa wacho. Mano nyaka wachi. An gi nyithindo ariyo. First born is 5 years old. Second born is 2 years old. Ipango medo moko gichopa boro. Apango medo moko 3. Ero kamano ahinya. Alafu thuole mama wawang'wa. Dorothy Dave wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono thuole mama wawang'wa. Wach mogik manyalo wacho en ni komo nyuol ber. To kineno ka in gi ting' minyalo rito go nyithindo to nyuol. Nikech komo nyuol kaka nawacho inyalo space nyithindo mondo kik gibed ma oluore matami rito. Inyalo keto gi space makoro rito gi bet mayot. To kiki kom nyuol nikech uchumi rach. Kaka jo Migori wacho kiketo spacing e nyithindo ok bichandi rito gi. Kiluogi eka bro chandi rito gi. Ero kamano ahinya. Caroline Nyandat kintiere kaunti ma Kisumu ng'ato nopenjo kanyo ka watieko twak mar okinyi ma kawuono ni komo nyuol bende nyalo duoko chien teko mag ng'ama dichuo. Koro akia nopenjo ni komo nyuol ka ng'ama miyo ema komo nyuol kose ka ng'ama dichuo ema okomo nyuol. Mana ka achiel kod wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono kotudore kod dok chien e nyodo. Caroline. Oyo
komo nyuol ok nyal duoko teko mar dichuo. Komo nyuol miyo mana dichuo ok nyal miyo ng'ama miyo mak ich. Wawachi ni mano kwatiyo gi komo nyuol method mwaluongo ga ni vasectomy gi dho kizungu. Manen ma miyo ng'ama dichuo ok nyal miyo ng'ama miyo ich, lakini ok mini ng'ano ok nyal tiyo, kendo tiyo maber ndi nikech en koro ong'eyo ni kata kotiyo to kobi miyo ng'ama miyo ni ich mabo chande kano kodwa nyathi. Koro wach ma ote mana winjo ni komo nyuol duoko teko, mano ok en adieri. Omedo teko nikech pachi ni thuolo, inyalo timo hera e yo midwaro gi ng'ama idwaro kapo ni nitiyo gi komo nyuol ka ng'ama dichuo, method mar vasectomy. Mane ma ng'eny chuo uluor kaweni ka gitimo vasectomy to teko margi bodok. To nikech alony e wach mag komo nyuol gi, wanyalo tudre e migawo marwa mar KMET, wapuonjo, wan gi clinic ma wapuonjo e weche mag komo nyuol, to wan nyaka gi toll free line mabe inyalo gocho to ipuonji e yo makare mondo ibed gi lony, gi freedom, gi thuolo no mondo kori make decision mari. To namba wa mar toll free en 0800 724 500. To mano inyalo gocha e namba no sa asaya, en free to iyudo mawaidha. To kalore tawacho ni mondo ting' marwa obed mayot, daher ni wabed thuolo mondo wabed gi nyithindo ma wang'eyo ni wanyalo rito. To mondo ibed gi nyithindo namba midwaro minyalo rito, nyaka ikaw yo mar komo nyuol mondo ibedo gi wawacho ni period time mari ma inyuol, irite kaka jo Migori ne wacho, irite, iyudo thuolo mipidhego mondo kinyuolo moro to kendo iyudo muda or teko mar kendo rito ma ikelo e piny ka. Mane kaka nyalo wacho as my parting shot. Erokamano ahinya Caroline Nyandata ka intiere kaunti ma Kisumu. Mar mondo mi ichope studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyo, ibed kodwa e achiel e twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Lawrence Omondi ka achiel kod Dorothy Dave, un bende kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wariure e twak marwa mar okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Juang, thuolo emomayo wawang'wa. Ote uoro mang'eny ahinya e Facebook kacha kokale namba mar 23600, mak mana ni ok wanyal somo gi duto. Wagoni mana erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro marwa kata e twak marwa mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Elo jowetena ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch ka achiel kod Sharon Ong'ao, jogo picha, jomak duol ka achiel kod director marwa mar odiochieng' ma kawuono. Wagoni erokamano ahinya. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.